Ya koromogiro kamano kuom kete Ramogi TV en saa 7 mar odiochieng' wuok tich mabende ogik e dweni mar 8 higa mar 2024 intiere kama kare mar mondo mikoro yud weche manyien mago matimore gi lakseche gi pacho ka ndiri kod mago mosetimore magi weche maomiyo pek. Kendo ka wang'iyo to waneno ka nyithindo ok obiro maber. Wantiere gi nyithindo 7 kende ma obiro. Skunde oyaw ayanga kawuono bang' ka riwruok jopuonj NAT nyo ochingo ng'anyo mar jopuonj. To chal mar skundego chalo nade? The government has intention of increasing the school fees. Do you have the money? We are helping you to record this money so that it can come back to schools and not go to MPs. You think what you are earning as NAT officials is what the teachers are getting in this country. Chendo mag yaw skunde sekondari ochako yudo ng'ikruok kaluwore gi ng'anyo mar KUPPET mochakore kawuono. Moko kuom jopiny ma Meru obago ng'anyo oko mar apis gavana Kawira Mwangaza ka gikwedo okang' mar duoke apis. Koromogiro kamano kuom kete Ramogi TV wanyalo tude namba mar 2-6-1-0-1 YouTube, Facebook achiel kod X ma Ramogi TV. Penjo en ni to aluora mari skunde oyaw ng'ane chal mantiere aluora mari nyaro ndiko na ote kaponi skul mantiere e aluora mari oyaw bed skul ma primary to kod mago mag secondary ineno ka chal en mane kaluwore kod wach mabende riwruoge mopogore mabende ochung'ne apisas ma ochung'ne weche mag somo e pacho ka nitiere gi chung' mopogore weche mag yepo mag skunde kendo gwenge mamoko gin mago ma ng'anyo mar jopuonje odhi e nyime. Koro inyalo nyiso ni to skunde aluora mari chal nade, skunde mag primary kaachiel kod mago mag secondary. Ka wachako nyinga Ochieng Emmanuel bed kod chakruok nyaka giko en moko kuom skunde mag primary county Homa Bay bedo gi nok mar jopuonjre e odiochieng' mokwongo mar yepo. Tend skundego wacho ni yepo ma kawuono obedo gi chochni ni mar jonyuol nyocha oseng'eyo ni ng'anyo dhi chakore, kata kamano riwruok mar NAT nyoloko pache e odhiambo manyoro. Yepo mar tam mar 3 mochakore kidam nyiso ni chenro mag somo kidek digni e kaunti no mano ma Kisumu kabod rito mondo mi chenro duto keti e tim kapok jopuonjo ochako puonjo kata mana gidhi nyime kod puonjo jopuonjre. Kendo ka wang'iyo to waneno ka nyithindo ok obiro maber. Wantiere gi nyithindo 7 kende ma obiro. Homa Bay sub county skunde ma waseng'iyo kagi kata matin tana otok ber. Nyithindo osebiro matin. Aneno skunde kaka Kogelo Kalanya aneno ka 77 mo report, Adongo 87, Lala kama nitiere 7, Akeli aneno 77, Ndiru 41, Chiga 27, Yaw 31, Nyagidha 16 kaachiel gi mamoko. Kata ka wang'iyo matin gi kende nyiso wa ni tana otok ber. Skundwa ne nigi nyithindo around 1,600 to kawuono nyithindo roughly 500 emochopo. Wadwa kwayo jonyuol ni ka giyie to mondo gigol nyithindo mondo bi e skul nikech tam mar 3 ni en tam machuok. Ochakre kawuono tarik 26 to tarik 25 Oktoba odhi rumo. Out of nyithindo 1,850 mol tin ne 100 emochopo, but wan gi geno ni kind gibiro. Ka wadhi nyime weche ma bende gintiere jotend riwruok ma jopuonj ma KUPPET bade ma Bungoma ogoyo kiful dorange mag skunde sekondari ma yudore boma ma Bungoma kaka yo mar dhiro piny owacho mondo winj duond jopuonj. Kotelni kod jagoro margi Austin Luketelo. Jopuonj koni piny owacho osebedo ka tugo kodgi tuk paka gi oyieyo kochakore higni mag 70 ka jod bura to siko ka medore osara. Giseyo jowetegi mantie e riwruok mar NAT kuom chungo ng'anyo kinde ma jopuonj pod kale midhiero mathoth e pacho ka. Giramo ni okang' ok gibidok chien kendo gibido ke tich nyaka chop dwaro mar medo gi osara kendo chwalo gi lemo malo mag tich.
It's unfortunate you are not part and parcel of the suffering of the teachers. In fact, you are not appreciative. You think what you are earning as NAT officials is what the teachers are getting in this country. It is unfortunate for the national officials of NAT to come up and say that you've agreed. What agreement do you agree? Nothing. Verbal agreement. There's no written agreement to ensure that teachers are to get what they get. Even as we are talking at the moment, teachers have not earned their salaries, which are the problem. Coward. So we do not want to be part and parcel of the cowardness of NAT. And I want to tell my colleagues in the primary sector, teachers who are affected, who are suffering like teachers in Kupet, come forward. We participate in this strike together. Let your officials remain in those offices in Nairobi. Teachers who cannot be the slaves in our own country. And the principals, you are members of Kupet. Kindly do not force any teacher to go to school. To all the schools in Bungoma County, the strike is on and live. Riwruok ma jopuonj Kupet bade ma Nyamira riwore kod jowetegi e ng'anyo ka gidhiro mondo medgi osara e kind ng'ur mamoko. Jopuonj go osemo jonyuol e wiye ne jopuonjre dok e skul ka giwacho ni jonyuol ma biro kawo ting' poni gimoro timo jopuonjre e skul e kinde ma jopuonje tonge. Jopuonje go bago ng'anyo e boma ma Nyamira kapok ne gichwalo ng'ur margi ne apisi mandiko jopuonj TSC ka gidwaro mondo chop kare winjruok mar higa ma 2021 nyaka 2025 kod chudo mag omenda mamoko ming'ado ndiko jopuonj 46,000 tich mag JSS to kod bero lwasi mar tich. The CBA that runs from 2021 to 2025 has been abused by the government. The government revised the CBA last year with us, and they gave us the first phase. The second phase has not been addressed. Walifika mahali wakasema walimu wamepewa hiyo pesa, walimu wameenda kwa accounts, wameangalia hakuna hizo pesa, na hizo pesa ndio tunataka. Na upande hii nyingine walimu ambao wako na ng'ombe wameenda kwa mama wanachunga, wale wako na biashara ya kuuza njugu, karanga, tunaenda ndio tutafute. Sasa hivi hakuna walimu kwa shule. Tunasema tu serikali waingilie kati, waone kama venye tunaweza rudia tuongee, kwa sababu sisi hatuna ubaya. Walimu wako na njaa. Kwanza kitu ambayo inaumiza mwalimu, kuna kitu inaitwa medical scheme ya ON Minet. Minet imeumiza mwalimu, imefanya mwalimu amekonda zaidi, imefanya mwalimu ameumia. Mwalimu akienda hospitali ananyanyaswa. Kwanza ukiulizwa tu wewe unatoka kwa wewe ni mtu gani, ukisema tu ni mwalimu, utaona tu facial expression ya mtu mhudumu katika hospitali akikuangalia. Wale ambao ni substantive deputies na principals wawe na allowance ya administration. It is a 24-hour job and their allowances must be enhanced. Postgraduate allowances, watu wamesoma, wengine ni madaktari, some are masters holders, na wao tunaomba kwamba waongezewe allowances zao ili watu wapewe motisha ya kusoma. Kaboltere weche mag ng'anyo jokanyo mag Kupet bade ma Kiambu riwore kod jowetegi mamoko e chako ayanga ng'anyo margi kendo ramo ni ok gibidok e tich nyaka piny owacho winj dwachgi. Kotenore kod jakom ma Kupet ma Kiambu Rose Kiiru gikoni mae kinde ma jopuonj nyalo yudo duoko e midhiero ma gisebedo ka giyudo koting'o nyaka keto jopuonj mag JSS gi puonjo subject mane ok gisomo. Gikoni piny owacho osebedo ka nyiso gi achaya kuom kinde magwaro manyakoro gikawo ndamo mar nyiso piny owacho ni ok gimor. Adogo ti dokigio ne gari kihetoka kandi uri hota ni kwata ko ni wekaidi. The strike will continue so long as the promotion of 130 teachers is not done. The strike will continue as Kiambu so long as the TSC fails to remit about that departed deductions, which they have failed to remit for 2 months. The parents, we are telling you loud and clear, we want you to remain with your children in your homes. The government has intention of increasing the school fees. Do you have the money? We are helping you to record this money so that it can come back to schools and not go to MPs, not go to the President Kitty, not go to other politicians. We have enough money for education in Kenya. Tunaona kabisa hakuna masomo yanaendelea kule JSS.
ni ukweli mjue vizuri sana wazazi na Kenya mzima, tunaelekea 2025 next year, hatutakuwa na kidato cha kwanza. Wanaanza kutafuta pesa za kwenda kujenga laboratories in primary school, while the laboratories will be free in secondary school. Why are they so undermanned? Must they look for ways of using money rather than using the resources that are available? Tumeahidiwa sana, na ukua kabisa walikuwa wanafanya, wafanye sasa, na sio kuwa sasa ni sasa hivi. Kawadhi nyime pod nitie weche motenore kod mag somo en kotenore ni skunde mag primary yawa yange pacho kaendi. Riwruok mar NAT bende nyolando ni ochungo ng'anyo margi. Jatend migawo mar somo Julius Migos Ogamba olimo skunde mopogore opogore counties ma Machakos, Kajiado kod Nairobi. Yawa marwa Efinya Kidiluo wachiepo mar skundego kod chenro mar migawo mar somo. Owinjane gima dhi nyime gina lak sechegi. Efi erokamano kuom riwri kod weche manyien mag migago. Jatend migawo osebedo ka timo limbe ne skunde mago moyaw wuothe counties mopogore opogore nyaka sani kama intiere. Chal nadi kotenore kod weche mag yepo mag skunde, nang'o mosechoko skunde mage moyaw, mage moko yaw, jopuonj wacho nang'o, to bende jopuonjre nitiere skunde? Erokamano Emmanuel, ageno ni nyalo winja makare. Gie sani antiere skund primar mar Lenana, kama gedo mar skul makamano dhi nyime. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba Migos owinjore ochop kaendi mar rango gedo mar skul makamano. Okinyi ma kawuono chenro mare ne nyiso ni onego bed ni otimo limbe skunde mopogore opogore e counties mag Kajiado kod mago mag Machakos. Gie sani osemana limo skul achiel kendo owinjore ochope skul primar mar Lenana kae to pok ochopo nyaka sani, koro en ma warite kaendi. To kaluwore gi ng'anyo mar jopuonj kod yepo mar skunde, odiochieng' manyoro riwruok mar KUPPET nomako chung' motegno ni ng'anyo pod dhi mbele ka riwruok mar NAT to wacho ni piny owacho osechopo moko kuom dwachgi moting'o. Owacho ni piny owacho osechopo moko kuom dwachgi to moko pok gichope singo makamano, koro gibiro miyo gi thuolo mar chope singo mar dwaro ma pok gichope. Dwaro ma gisechope oting'o kaka keto e tim okang' mar ariyo mar winjruok mar dok e tich kata CBA, makoro ochiwo thuolo ne twak mar CBA manyien mar hik omenda 2025 nyaka 2029. Okinyi ma kawuono bende wayudo thuolo mar loso gi jagoro maduong' mar NAT mano Collins Oyu. Ka waloso kode, owacho ni riwruok mar NAT nokodi e yo mora mora kata nokodi negi e yo mora mora mondo omi gichung ng'anyo mane ochan mar mondo ochakre odiochieng' ma kawuono, nikech liekore ni samoro gwenyruok e paro kind NAT kod riwruok mar KUPPET ne bedo ni samoro nitiere kaka ne bet odi riwruok mar NAT. To Collins olero ni onge yo mora mora kata onge ng'at mora mora ma nodiyo riwruogno endo mar NAT mondo mi ochung ng'anyo mane ochan. Bende dwaro machielo ma riwruok mar NAT wacho ni piny owacho osechope en keto e okang' ma timo ne jopuonj gimiluongo gi dho ngere ni promotion. Jopuonj madirom 52,000 riwruok mar NAT wacho ni osetimnegi promotion. Koro nitiere dwaro mamoko ma giwacho ni sirikal osesingo kata piny owacho osesingo biro chope kendo gibiro miyo gi thuolo. Kaluwore gi yepo mar skunde, thoth skunde mag sekondar odiochieng' ma kawuono to pok oyepo, to lakini kata mago mag primar to bet oseyepo. En mana ni gimidendo gi dho ngere ni turnout mar jopuonjre kata kwan jopuonjre mosechopo e skunde goeko pod nok gie sani, nikech koro jonyuol bende ne pod nigi luoro nikech riwruok mar KUPPET wacho ni gin ng'anyo dhi mbele, riwruok mar NAT to wacho ni jopuonj mondo ochope skul. Koro jonyuol ne nigi luoro, gin koda chiedh nade, gikia ni gitero jopuonjre skul koso gidong' gi jopuonjre gieki e ot. Koro gie sani warito mana mondo wawinj ni jatend migawo mar somo Julius Ogamba kochopo kaendi ang' no wach mage kotenore gi ng'anyo mar jopuonj kata riwruok mar KUPPET kaka nowacho ne jopuonj ni mondo ng'anyo ma kamaendi odhi mbele kod gino ma ang' nowach e wi gedo mar skul mar Lenana kaendi. Ok ang'eyo ni bende in gi penjo moro amora, Emmanuel? Erokamano Efi kuom miyowa kanyo
Report kotenore kod kaka skunde oyawe gwenge mopogore opogore pacho ka endi Nyakwaramogi entiere gwenge mag Nairobi kendo winjo ko yango kanyo ni nyithindo manok kende modonje skul kaluwore kod kaka nye na to yango ni ginto giwere gi weche mang'anysi makupet to dhi nyime kod ng'anyo. Weche mag somo pod ok watieko Nyakwaramogi Joan nikech gin gik mapek odiochieng' kawuono waduogo e weche mag ipo mag skunde to kod somo. Kata kamano wadhi kamachielo kama sirikal mamalo nyiso kenge mag medo keto ni omenda uchopo ne tend county seche mowinjore romo bedo kindgi kod jalup jatend piny Mano Rigathi Gachagua. Jalup jatend piny okoni piny owacho mamalo ne osechwalo ne counties 92% mag omenda mowinjo bed ni dhinegi kendo mane odong' ne ochwal negi dwe mar 7. Gachagua bende lero ni kwan gope ma piny owacho nigo odok piny kowuok bilion 622 komenda ma 2022 nyaka bilion 516.27 komenda mar 2023-2024. Achiel kachiel watudore kanyo kod lipota marwa Walter Nyambaga. Walter, erokamano kuom yudo thuolo mar riwri kodwa e chenro mar migago. Piny owacho yango ni gisechwalo omenda ne counties ma kwan atamalo chiegni kanyo 97 kendo giwacho ni gowi magin godo osedok piny ikomenda mokadho kod ikomenda ma wantiere ni. Lerno to chal nadi to gin ang'o mitwaki romono? Ochieng' Manuel en mbaka mar pesa, omenda kod pesa. Mbaka mantiere kaendi mosebedo kadhi nyime nyaka ne pinyru chenro mano chaki kinde mag seche mag 4 nyaka sani koro en chenro mag koro wanyalo wacho ni seche mag migago gi seche giendi pod twak dhi nyime e yema matoke kaniendi twak mo itayo kod jalup jatend piny Rigathi Geoffrey Gachagua kanyakla kod jotelo mawuok e counties mopogore opogore magin governors. Twak maked kod mani odiedo e wi wach pesa michwalo ne counties mondo mi chenro margi odhi nyime. E mbaka ma gisebedo godo gi ute mag fwambo motelo ne bedo kod twak madundo modol mopondo en ni gisebedo ka giywak ni omenda mwinji be ne dhi ne counties oyudo buok matin kalore kod rem chopo kare paro mar chik mane owit oko kod jatend piny William Ruto tok ng'anyo mar ojende mag GNCs mawacho ni nomiyo menyo margi kata osuru mane chan juogi kotenre kod paro mar chik no endo omiyo chwalo omenda ne counties obedo kod ng'ikruok. Mbaka ma bende nyaka bedni osebedo kadhi nyime gi seche gini moyangi en ni kopogore kod pesa mano chwal ne counties nitiere rem malach mosebetie kendo fuok osebedo kaneno ka moko kuom governors koro pedho yanga e romo mar okelo kanyakla 10 counties kanyakla kod piny owacho mamalo mochwe kom kod Rigathi Gachagua en ni counties ni kod pek kendo chenro mag dongruok ok nyal dhi nyime kalore kod onge mar pesa mokelo kanyakla weche mag thieth chulo lakteche kanyakla kod kata mana yudo kaka chenro mar jopuonjre kanyakla kod jopuonj nyalo dhi nyime kod chenro mag somo pacho kaendi. Be king'eyo ni counties nitiere moko kuom sir mag chwalo ji rowere moko nyalo mondo mi gidhi nyime kod yudo chenro makare mag somo. Gacho ni mag ok nyal dhi nyime kata mana loso moko kuma peini moko matudo counties kendo bende mbaka mosebedo kadhi nyime Roma kane en ni gope osebedo kaywayo piny owacho mag counties kanyakla kod mago mamalo kalore kod rem chopo kare chulo jogo mosebedo kapiro sirikal tok chwalo mwandu maneno ni mondo mi gigo ma gidwaro tiyo godo e apisi mapile kapile ochopo kare. Dwaro nitiere mondo mi counties kanyakla kod piny owacho mamalo okasre kendo kas tiende e manyo yore minyal tiek godo moko kuom gope mosebedo ka duoko chien chenro madhi nyime. Nyaka chop seche giendi twak mokoro dhi nyime bende gibiro yudo thuolo mar loso kod ute mag fwambo en manyo ngadho mogo minyalo tiek godo midhiero makedo kod mani monywando ywaruok mosebedo e kind counties e yor timo ohala ka giwacho ni nitiere kuom ranyisi kopo ni nitiere jogo matimo ohala kowuok e counties ma seche moko nyalo miyo okal counties ariyo kapok ochopo kuonde mochwale ohanda to nitiere gino miluongo ni juok kata osuru michulo mondo mi gichopi. Kuom ranyisi kopo ni jotimo ohala wuok e county ma Siaya to chopo mwandugi e county ma Migori biro chunogi mondo gichul osuru e county ma Kisumu kanyakla kod Homa Bay. Winjruok koro dhi nyime kopo ni nitiere mano inyal gweth oko kendo chiw lwasi makare mondo mi tim ohala e kind counties go giwegi moko bedo kod agenga mathoth kaka yor manyo yore mag solo osuru mondo mi gin bende gimany ngadho mogo minyalo juo godo yuto ne counties kopogore kod
nueng'o mamoko manyalo mi osuru mane owit oko e paro mar chik manogwethi yudi yo moro minyal juoge godo. Mane mbaka madhi nyime kao chieng' manyien kendo bende pod itewa ogedore kendo wachoko maka kod kacha mondo walos gi kanyakla ang'o bed wechewa manyien mabiro e chenro makende mag gichwelo kanyakla kod oimore gi kuku ne te. Koponi duoko nyalo yudre e onge mar pesa mosekelo ywaruok e kind piny owacho mar counties kanyakla kod mano mar piny owacho mamalo, mana kaka oselieki kod jalub jatend piny mobedo ka jakom mar IBEC mokelo kanyakla sectors bura e piny owacho. Kachiel gi studio Emmanuel yena mondo idhi nyime kod weche manyien mana kaka chenro mag yawo skul osebedo ka dhi nyime kaka ne pelo ni kod Efi Nyakidi. Erokamano Walter Nyambaga kuom miyowa ler kotenore kod romono ma dhi nyime winjo ka nyenro motenore kod kaka omenda inyalo chop ne piny owacho mag counties. Ywaruok osebedie pok mar omenda chung' mag chenro mopogore opogore mago mag counties. Kata kamano Walter Nyambaga luono mano kendo wan gi geno ni ka ang'oro kinde mabiro to bolosnwa report moyiedhi kotenore kod mano. Kwa duke weche mag ng'anyo mag skunde ma bende dhi nyime odiochieng' ma kawuono chakre okinyi ma bende nitiere kod pogruok makoni kod kocha. Kwan manok mar jopuonjre ema ochopo e skunde mag piny owacho moyaw kawuono e kaunti ma Kisumu. E skul primar ma Victoria boma ma Kisumu, japuonj maduong' Edward Mala wacho ni jopuonj ochopo e skul to mak mana chakruok mar somo. At most, one class has only the highest number is about 35. And one with 35 should be around 85. So majority are still out of school. I'm appealing to the parent to understand that we lost a lot of time during flood. And right now also we are thinking that if we can lose this time again, then we may not cover the syllabus fully, and the children might suffer at the end of it. Kawangado tongwa di county ma Mombasa obile county no obwogo ng'anyo mane obagi gi tendi ruog jopuonj mag Kuppet mane oramo ni jopuonj mag sekondar ok biyawo skul nyaka chieng' piny owacho chop dwachgi. Jopuonj go mane romo e dho tunge liech mantiere e apaya ma Moi e chuny boma ma Mombasa kama ne gichano chako ng'anyo ne oke gi obila mane okoni gionge kod oboke mopuodho ng'anyo margi. Jopuonj okoni nyaka sani pok giyango gimomiyo riwruog jopuonj mar NAT ne ombeko tol kendo chuno ng'anyo margi ni mar nyaka sani onge singo moseketi e tim ni mar duol ma TSC pod medo mana miyo gi singo. You apply through the right channel. Just listen to me. Good morning, teacher. We are pleased to see you. Welcome. Vile tulifika hapa tukapata polisi washajaa. Wamejaa sana hapa, wanasema kuna maandamano 3 yetu na ya matatu na ya county government ambayo hatuwezi dhibitisha kama ni ukweli ama ni uongo. Hatusiki. Kwa hivyo tunaona kuwa serikali inajaribu kututia woga ama kutuzia woga tusienene na hii maandamano yetu. Lakini sisi tuko strong, hatuogopi kwa sababu hii ambayo tunapigania ni haki ya mwanadamu mwenzetu. Okanyange gimojo nat no neno nikech adiera manitie makende to en pesa to onge ng'amo mi kata chiel. Mar msara ni onge gige wa kata chiel ma serikal otimo. Giwachonwa ni wabiro timo. Gana ni gibiro timo. Kama ne gisign kata oyuno no ko sign, akelo misori no ko sign. Gima ne Jonato neno wan ok wadwa donje. Mago jo primary. Wan wawacho wa jo secondary school. Koro wan wanyono kar tiendwa nikech wan jo secondary school, bet wan wapuonjo nyithindo mabet dongo, to tije wabe bet opogore. Sani Jonato go gin ging'e gimomiyo ne gidagi, lakini jo Kenya to nengo ng'e ni mriambo to ok tong' watigo, waol gi mriambo. Maoni yangu ni kwamba serikali iweze kusikiza mwalimu wa Kenya. Na kwa sababu walienda kwa mazungumzo na serikali ikakataa kutii yale mazungumzo, niposa leo tuko hapa. Na tumesema kwamba kila mwalimu ambaye yuko chini ya Kuppet hatakiwi kukanyaga mlango wa shule mpaka yale matakwa yetu ambayo
yatakuwa yamewekwa pale na viongozi wetu wa juu yaweze kutekelezwa. Ya koromo giro kamano kuoma medo bedo kode chenro mar migago ntie jomo bende neno achiel kachiel manu skunde yao to chopo manyithindo ni piny mano Collins Okoth kawuok Migori wa Sweta to Ward gewacha Frank Udrongo nyithindo noke skunde Evans Wafula mara Sumbi ajiwa ng'anyo mar kupet onego chulgi Androni kauke county wa Migori Arambe Pefa an kinya di skul Arambe primary to jito yepo matin Jofrika wuok seme jopunje onego doge skul mondo mi konjo form 4 madhi timo penj maduong' erokamano ber Antasha wuok Kisumu an japunjere madhi tieko wan gi wasiwasi jopunje onego bed piny mondo mi giwinjre kod piny owacho erokamano Tasha kiwuok Kisumu an Adrian kawuok Homa Bay waikre mar wako jatend piny Kenya kod CS maro mano kupogre weche mag somo mano lenu makare jo secondary school bende dhie school koso wabero ng'en to bero chalo nadi thoth skunde mag secondary pod chieng' makiny gi chieng' tich adek. It is not good anymore orach piny owacho owinjie wach mar jopuonje mano George Lago ka intiere Migori olasi erokamano kuom kete Ramogi TV skunde oyao nyithindo to tin okinyisa ni ng'aw Ramogi ler ma Isaya Lo wuod Midida kawan gi mero Amino Modi skunde onge nyithindo e gwenge mag Midada kod aluora mag erokamano Michael Kawuok Sori wacho ni mana nyithindo matin emoyao skul e county ma Migori Ramogi lera dua amoso night kanindhiwa erokamano Anlawi wuod Adore Anrinya ni Ramogi TV skul mar Rinya ok aneno ka oyao erokamano ng'at maneno Migori kendo George Gumbo kowuok Alaru Central anto amon maini alemone piny owacho mondo tim gima dwarore mondo modoge sikul erokamano katieko Osare Manuel Ochieng wan kara nyathi mano dhi skul onge acha nyithindo kik dhi e skul kapod jopuonjegi pod nie ng'anyo mano Roja chuor nyar Kogelo kowuok Komboka Nyamkago pod thuolo ntiere mar mondo minyisa to chal nadi aluora mari ng'eni ntiere machiegni kod skul primary moro kata mana mag secondary nyithindo dhi skul koso kodhi skul chal mar aluora ni gi weche mag somo chal nadi waduogo Tokyo matin. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Wagwan, what's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. And we're back on radio. Na tumekuja kwa ubaya, tumekuja na mafom deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Everything litty, I love when it's hot. Turn to the city, I broke Hot 96. Dreaming of an unforgettable European vacation? View Travel makes it happen. Explore Rome's history, Venice's romance, and France's charm. Immerse yourself in local cultures with our English-speaking guides. London, Paris, Prague, Santorini, Istanbul, Berlin, Barcelona, Amsterdam. Europe awaits. View Travel delivers. Discover Europe from $1,600 for a single country trip and $2,100 for multiple countries. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. My name's Godfrey Mwirigi Minyori.
I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiwa stake 100, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Inspector audio chimaka wona ni anawuokai. Ron kaurin. Omera, tema nerango kai maber. Babu we mantie kai. Anna paro ni gima chal kamae, ok chak nuore anyuola wa kai. To koro magi tang'o. Gik manotimre higni mokalo, kendo aneno kochako nuore anyuola wa ni. Mae en wach mamiya kuyo maduong' ahinya. Erokamano kumedo kete Ramogi TV chienden mar migago. Moko kuom jodolo jiwo jonyuol mondo ne nyithindo duto oyaw skul ka sechego ikwayo derepe mondo bed akicha e kinde ma gichwalo jowuoth ahinya to jopuonjre e skunde. Ne gilose nyasi mar walo kendo sidho Alex Ole Karia kaka jata chendo mag kanisni mag Christian Outreach Ministries e Narok East, kama gavana county no Patrick Ole Ntutu ne ogolo siem ne jopur mondo bed akicha kod achudhe e kinde magikeyo. Tunaomba nyinyi wote hakikisheni ya kwamba watoto wetu wameenda shule. Nafikiri wanaanza kufungua Jumanne. Na mimi nataka tu kuwaomba madereva wawe waangalifu hasa wanapobeba watoto wetu kwenda shule. Mara kwa mara tumepata magari zinapata accident wakibeba watoto wetu. Tunawaomba msiwe na haraka. Utafika tu pale ulikuwa unaenda. Na hiyo ni maombi yangu. Hata nyinyi wazazi, ukiingia hiyo gari na unabeba watoto, wakati ile unapeleka watoto wako shule, mwambie dereva unabeba watoto wa shule. Enda polepole mpaka tufike pale tulikuwa tunaenda. Na wazazi wote nawahimiza ahakikishe kwamba mtoto wake amefika shuleni. Isiwe tu kwamba mtoto ameingia kwenye gari hajajua kama amefika. Eneo hili la Ndulele ni eneo ambalo linafaa madereva kuwa waangalifu. Tumekuwa na black spot hapa chini ambapo madereva wanakimbiza magari sana. Nataka pia kuwahimiza the traffic officers hapa pia wahakikishe kwamba magari haziendi kwa mwendo wa kasi, vile vile magari haziwezi kubeba zaidi. Ka owadhi nyime koyo weche mag somo ni moko kuom jod bura mawuok e kaunti ma Embu okwedo paro mar golo omenda mag basari e lwetgi kendo nywando gi agulu achiel mageto siro weche somo manono e pacho ka. Ka giloso e kinde alam ma Jumapil, jaod bura ma Mbeere North Geoffrey Ruku wacho ni kata bedo ni paro mar keto ne siro somo manono en paro maber, piny owacho nyaka ng'e nitie gwenge madhier nie malo kaka Mbeere North ma basari emosebedo ka konyo jonyuol. Kinde no jaod bura ma Manyata Gitonga Mukunji okoni oko obisiro paro mabiro tero omenda ne migawo mar somo kowacho ni jopuonjre mathoth biro bedo kod pek e yudo omenda go mabiro siro somgi. Lakini mimi ya history ya bureaucracy ya serikali, kuna scholarship nyingi sana zinapeanwa na ministry, lakini huku kwangu Manyata sijawahi sikia hata mtu mmoja amepata hiyo scholarship ya Ministry of Education. What I propose is this: kama kuna maneno ya kuleta basari zote pamoja ili shule zote zikuwe free of charge, me I support 100%. Mashule zikuwe free, watoto wetu wasome bila kuulizwa hata shilingi moja. Lakini kama tunaweka pesa pamoja, ndio irudi serikali kuu
ianze kupewa process kubwa ya applications, inaweza mtoto ya Manyata hatapata bursaries, akiangaika huku atakuwa anapiga milango, then me I am totally against it, kwa sababu ya bureaucracy ile imekuwa kwa ministries zile tumetengenezewa. These are proposals which look good, but which may not be the most appropriate thing to do for now in the Republic of Kenya. But let's look at these proposals. About the financing model, the university financing model, which is there, iko na shinda kidogo, na tunaomba the Minister of Education, please sit down with your experts, as we say it in the National Assembly, muangalie hiyo taratibu. Ywaruok e kind jopiny kod obila oneno oko mar apis mar gavana ma Meru Kawira Mwangaza bang' jopiny gochopo e apisino ka kwedo okang' mar Mwangaza medo bedo e apisi kata bang' od Senate ne wite oko. Jopiny go wacho ni ne ok owito oko thicho mar Mwangaza kowuok e kom mar gavana nimar ne riko osechapi oboke mar piny owacho ni osethiche oko. Obila otiyo kod iro malungo wang' e keyo jopiny go mane rik goyo kambi oko mar apisi mar gavana Kawira Mwangaza. Former Governor Kawira Mwangaza ana mamlaka yote kwa hiyo ofisi. Tunasema ya kwamba kesho asijugutu kuingia kwa ofisi, kwa maana sisi kama vijana wa Meru County tutakuwa hapo. Na niambie Kithure Kindiki ambaye amesimamia usimamizi hapa Kenya yetu ya kwamba security ya Kawira Mwangaza inapaswa kuwa withdrawn, kwa maana yeye sio governor wa Meru County kwa sasa hivi. Pia gari ya governor wa Meru County sio ya Kawira Mwangaza. Tunasema Kawira must. Tunasema Kawira hata hiyo budget amesign ni illegal. Ni kama mtu kama huyu aende asign budget, ama hata mimi ni sign governor budget, sababu Kawira is already an impeached governor. Na sisi wakaaji wa Meru tunasema Kawira tumechoka. Hivyo sisi tunajua Kenya gazeti ilisema Kawira ametangazwa kwamba amepelekwa nyumbani na Senate. Sasa sisi kama kawaida tunajua Kawira leo hii si gavana wetu. Sasa ile kitu sisi tunataka ni kutafsiriwa vizuri, kuambiwa kama Kenya gazeti niyo iko mbaya ama ni hao manjaji tena wamekuja kusimamiza hii maneno ya Meru County. Ka wadhi nyime were gi weche mag ng'anyo mane obedo e gwenge mag Meru kotenore kod weche mag Kawira Mwangaza to kod gigo mapod dhi nyime kaunti no ma Meru. Wadhi e weche mamoko ma bende okeloni gi elak sechegi ni ywaruok e kind jopiny kod obila oneno oko mar apisi mar gavana Meru Kawira Mwangaza, mano bang' jopiny gochopo e apisino ka gikwedo dok mare apisi. Mano en achiel kuom lipot ma bende wasekeloni gi elak sechegi Nyakora Mogejwang'. En wach ma bende wabiro medo luwo nikech en mano bende ne oseng'adi ni mondo mi gole e apisi. Ka warito sigana machielo Nyakora Mogejwang' odhi e yweyo, kata kamano kik iri mabor, pod wantiere kod mathoth ma ikoni gi elak sechegi kama oting'o nyaka mago mag tuke. Shabiki, jiomoshe na Shabiki Aviator leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Aviator mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uweze kucheza Aviator game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811*402# to get blessed.
Umefikiria kenye utafanyia hii pesa? Nafikiria kulipia watoto shule, nitaendelea kucheza ndio nifikie ile target ya 3 million. 3 million. Taka kucheza unabonyeza *487 *3. Ma echenro makeloni danji maliet. Ma echenro makeloni weche mamol duto. We are only doing job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma echenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimatimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo migawo mar thieth e kaunti ma Migori ochako tiyo machiegni kod kuonde thieth mag ji giwegi mar duoko piny tho mag mine mapek kaachiel kod nyithindo matinde e kaunti no. Kaka jafwambo marwa Jojo malero, higa mokalo mine mapek maromo 38 nowito ngimagi kinde mane ginyuol e kaunti no. Jolony wechego mag thieth wacho ni mako ich ok en tuo kendo onge miyo monego wit ngimane e kinde mopek. Kata kamano, pod nitie kwan mine mathoth ma pod owito ngimagi e kaunti ma Migori e kinde ich. Lepo mathieth e kaunti ma Migori yango ni mine mapek maromo 8 ne owito ngimagi e kinde mane gidhi nyuol e higa mar 2023. Higa mokalo nwatemo kech mine 38 iyudo ni notho sama ginyuol. Mano big number, kwa dwar kata ni 100 otho to ang'e ni samoro moko gin unavoidable luwore kaka gibiro. Tho mag mine mapek osetudi kod tuoche mopogore opogore kaka tuono mar presa kaachiel kod kata rem mar mine mapek e dhi osiptal kaachiel kod klinik e seche mowinjore. We have postpartum hemorrhage as one of the leading causes of maternal mortality. Another cause is following closely, we have preeclampsia. That is high blood pressures during pregnancy. I think that the community needs to understand is that they should avoid inducing labor at home using traditional herbal methods. They should always come to the hospital, to the doctor, to the proper gynecologist, and at least 8 times they should visit the hospital for ANC packages, for antenatal packages. E okang' mar duoko piny thoge mag mine mapek e kaunti ma Migori, migawo mar thieth e kaunti ma Migori koro chako tiyo machiegni kod osiptandego mag ji giwegi ka gichiwo puonj ne mine mapek. Individually nimelan nafaa nianze clinic at 12 weeks. Mi siko najua nafaa nianze. Have another package called mentorships, integrated mentorships, that is EMOC mentorships that target healthcare workers working in the maternity department for them to be able to combat obstetric emergencies and perinatal emergencies to be able to prevent preventable deaths in the department. Apisa mochuri wechego mag nyodo e kaunti ma Migori John Okinde mane wuoyo e kinde nyasi mar puonjo mine mapek, nyasi mane obagi kod osiptalno mar Life Care e kaunti ma Migori ne ono osiptende duto nyaka koro nywak lwedo e kedo kod thoge mag mine mapek. Watiyo kanyakla gi jowetewa manie private practice to gi partners mag waluongo ni non-governmental organization mondo wanene wa keto ngima joma mine obed maber. These ones help us take services closer to the clients. We also have maternity open days, and I want to thank Life Care Hospital today for organizing an event that mimics the maternity open day, where we meet mothers, we talk, we discuss, we teach them, we learn, and we make friends. En achiel kuom nyasego mwabedo godo kendo watemo nyiso mine ma ogamo remo kaka ginyalo konyore, kaka ginyalo ritore kod twak manyalo miyo ngimagi kod ngima mag nyithindo magiting'o bedo maber. Jolony wechego mag thieth wacho ni ber ka mine mapek dhi e klinik kaka owinjore kendo ginyuolo osiptende kaka yo achiel mar geng'o thoge mag mine mapek e kinde mag nyuol. Klinik ka mine ochako chon miyowa thuolo maber kaka jo osiptal
mondo wang'ini watimo negi pim mang'eny kabisa. Ka nitiere tuoche ma ginyalo bedo godo to wamigi thieth e sama ber mondo mi ngimagi obed maber sama gipek to gi sama gikonyore kata bang' konyruokgi. Lek mar piny mangima en duoko piny thoge mag mine mapek nyaka 70 kuom mine manyuol maromo 100 karo higa mar 2030. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kaodhi sigana moyiedhi, piny Kenya pod ni kod midhiero kalore gi nok mar tije kind rowere bang' tieko tiegruok margi e rang'iny mag somo mopogore opogore. Kata kamano nitie rowere moko makoro wuok ka tiyo gi lony kod riekni mane gisomo ka gichugo thuolo mag tije manyalo konyogi. Kaunti ma Homa Bay, rowere moko wuok ka timo pith mar gwen e yor ohala kendo gitiyo kaka yor chugo thuolo mag tije ne rowere wetegi. Kendo jafwambo mar Alia ler. Nok mar tije kind rowere en wich bar maduong' ma sirikal osebedo ka kedogo kaluwore gi kwan rowere mani malo mokoso tije pachoka kata bang' tieko tiegruok margi. Kata kamano nitie rowere mosebedo ka keto e tim lony ma gin go bang' tieko tiegruok margi ka gichugo thuolo mag tije gin giwegi ma ok rito mondo mi ondikgi. Victor Odhiambo en achiel kuom rawera mosebedo ka keto e tim lony ma en go ka otimo pith mar gwen e yor ohala mondo oyud kaka onyalo konyore. En yo achiel ma wan kaka yudhe matindo wanyalo timo mondo obed kaka yorwa mar nweng'o. Ka nachako to naneno ka nanyalo yudo pesa moro kowuok kuom pith mar gwenoni, kendo en pesa mane nyalo sustain. Koro nabedo gi mahino mondo mi amed time mondo mi koro beda gimoro makoro nyalo konyo yor mar pith. Ok owinjore ichake kionge gi knowledge moro amora. Nyaki itim exchange visit kata nyaki imany jok moko man gi lony mondo konyi. Victor ni kod kar pith mar gwen e boma ma Kindu Bay ma osebedo chakre 2017 kendo goloko paro moro ma wacho ni thoth rowere nigo ni nyaka ibed kod pesa mathoth mar chako chenro mar pith kata manyo yore mamoko mag chugo thuolo mag tije. Bende wan gi lony moko ma wanyalo tiyo godo ko e yore mar pidho gweno. Itiyo atiya gi losruok mar gweno, manyowa mar gweno cha. Tichako ipidho ne godo chiemo. Kaka wan gi chiemo moro kamiluongo ni azola. Azola en buya mar pi. To en tiere gi proteins mang'eny. To gi madili moko matindo gonde. Anyalo kwayo youth ni pidho gweno sani opogore. Inyalo tiyo gi gima intiere godo e alworani. Tipidho godo gweno ma gweno no bed ni yo moro ma obedo ni yor nweng'o. Makoro paro mang'eny ni to tich ayudo kae ibonde kaka ng'o stress mang'eny, depression moko mang'eny masani youth bedo godo ibedo godo maonge. E karani mar pith gwen, rawerani osebedo ka uso tong' mathoth, nyithi gwen kod gwen ma ichamo, kendo timo gimana kokalo yore tudruok mag mbui machalo Facebook, grube mag WhatsApp e kind yore tudruok mamoko. Okoni thoth rowere ni kod simbe mag ong'we yamo manyasani to giti kodgi yo mawinjore ka ojiwo rowere mobedo piny marito mondo mi ondikgi mondo gichak mana gi matin ma gin gi lwetgi kaka yor kedo konok mar tije kind rowere. Asebedo ka tiyo gi lony mar digital marketing ni e uso gigega matimo, kata uso nyithi gwenda, uso tong', kendo uso nyaka gwen michamo. Thothne athoro tiyo gi mbui mar WhatsApp, athoro tiyo gi Facebook, kendo athoro tiyo gi TikTok ka promote godo ohandani. To kendo aneno kosekonya maber. Ji mantiere tung Kenya mangima aneno ka gikwaya namba kata gikwaya ni bende anyalo supply gi. Nyawargi Sebia Souko bende timo pith mar gwen e yor ohala gwenge ma Kokoth kata e kar chund bura ma Karachuonyo, kendo ndike rowere wetene mathoth mayudo konyruok margi kaluwore kod pith mar gwen ma otimono. Asebedo ka timo pur mar pith mar gwen. Nachako pur mar pith mar gwen higa mar 2015 bang' ka na e college weche mag timo weche mag agriculture. Koro tokeno ka nabiro nayudo ka employment rate kata ndiko mag joma tindo obedo ni neni piny kabisa. Makoro ne chuno ni nyaka nwamany yo machielo mwa manyo godo yore ma joma tindo wanyalo donjo godo tije mwandikore kendwa. Koro nachako pith gi gwen 150 mane first stock. Asto mar ariyo naduoga keto gwen 500.
kawuono kaka unenu no ka astok gwen ma 2,000 gi bathe e farm na ka. En wach maber kabisa nikech katimo weche mag pith mag gwen kata ka golo gweno ma jandala achiel matero nyaka dwe ta use, yudo ka ayudo ohala maber kabisa. Seche ge yudo ka aengage jowa matindo nyaka weche mag transportation ma ginyalo ka gwen e site naka to gitero e chiro. Kinda mar rowere go keto weche mag pith en ageta maduong' ahinya to ne rowere mane kolony kod riekni mathoth bang' tieko tiegruok margi to girito mondo ndikgi. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Gavana Makwale Fatuma Chani koro nyiso piny owacho mamalo mondo opogne oganda makono omenda mar mobilna 1.2 ma en yuto mawuok e mwandu mayudore kaunti Makwale kolose gweng' ma Kinango. Gavana kata kamano oseo jod bura kuom golo omenda mar $650 mane owinjo dhi e kaunti Makwale kaka yuto mawuok e mwandu mag gikeni ma yudore e gwengego. Koni biro dhi nyime kedo ne oganda mag gwengego mane ni gin bende giyudo ber kaluwore kod yuto mawuok e mwandu ma wuok kono. Ule yeye ameshinda kufanya kazi, anachukua nafasi hii ni muanike mjumbe wetu afiku nuritenika fanaka kale maana unaenza maendeleo sisi kama Wakwale, kile kilicho haki yetu tuletewe kama haki yetu. Pesa ya royalty imetengeneza Kenya, imesaidia Kenya, madini yametoka Kwale. Mwana huyu Mkwale asifaidike na pesa ile. Tunasema serikali ya kitaifa ituletee pesa zetu kama Wakwale. Tunasema pesa ya royalty ni haki yetu sisi kama Wakwale tupatiwe. Na tunauliza, tunasema, tunaambia serikali ya kitaifa pesa yetu ya madini tuletewe wenyewe. Machiegni weche mag tuke jokanya sekta mag tuke mag taekwondo ywak ni piny owacho mamalo jwango gi chenro mag chwalo dongruok mar tugono kane giloso bang' bago tuke boma Murang'a mano kelo kanyakla counties mopogore opogore. Ne gilero ni onge sir moro amora ma giyudo kowuok kuom piny owacho mamalo gi mago ma counties makonyogi e gero mich mag rowere. Lero ni gi dongruok mar tugoni nyalo konyo thiro weche maundu e pacho ka. Ambao kuna CS wa sports hapa, kuna director wa sports hapa, lakini hata hakuna official mmoja wa county amefika. Sasa ningetaka kuelezea deputy president wetu aingilie kati mambo ya michezo hapa ndani ya county zote za Mount Kenya. Ukilinganisha gender, wasichana ni wachache sana. Wasichana si wengi, wajatoka kwa namba kubwa, lakini watoto wa kiume ni wengi zaidi. So ningeomba wazazi waruhusu pia watoto wasichana wakaunga huu mchezo. Tima KCB RFC joloch mag tuke mag agoko mag Kabeberi Sevens bang' loyo tim mar Menengai Oilers point 29 e finals mobage mano godhiambo manyoro mano bage alap ma RFUA grounds. Floyd Wabwire nomiyo bengi mar KCB points 5 mokwongo kapok Emmanuel Opondo ne omedo try ni KCB mar ariyo kendo medo conversion. Jatugo machon man tugo ni tim Mashujaa Jacob Oje nomedo ne KCB try mar adek mano kelo ne gimachiegni gi loch mana kapok jotugo dhi yweyo. Festus Shiasi nomedo KCB try mano chwalo points gi nyaka 22 kuom nono kapok Asati omedo points nyaka 27. Abukuse nomedo tim ma Menengai Oilers points 7 Mario Piwang.
Erokamano nya koromogi kuom kete Ramogi TV chenro mar migago man makelwegi. Erokamano Guda Sankara ka Yesu iwacho ni jonyuol moko to pok noikore kendo ne onge gi school fees, omiyo ng'anyo madhi nyime na bende kod siro. Erokamano kuom ote ma chal kamano. Mana mokele giko watude kendo koromo sa 10 weche moko manyien chenro mar Kagi Kacha. Nyinga Uchieng Emmanuel.